Penjo mabende jomoko dibed ni penjo to en ang'o mabende timre e osiptende wa mapacho kende mano kaluwore koda jatuo mabende nonegi e kar thieth mano ma Kenyatta odiochieng' manyoro kanyakla kod familia moro Nakuru mabende sani endi manyo ringre nyathigi ma jadweche 7 mawachore ni olale mochari. Ringre nitiere kanye? Penjo maduong' ni to kare arita e kuonde wa mag thieth chalo nade? Mano moko kuom sigana mabende wadhi bedo godo e otieno makawuono kanyakla koda ng'iyo sir mar riwruoge mano kaluwore koda duolno mar USAID golo sir mare ne chenro duto mabende gitimo piny mangima. Weche koro dhi chalo nade? Mano e tok mabende wadhi bedo godo e chenro mar Mine Wacho. Magi e weche maomiyo pek. Lakini sisi tunataka kusema Afrika kwa Afrika. Africa for Africa. Na hiyo ndio mimi ninasema, ndio sera yangu. Na mimi nitarajia nitaweza kuchaguliwa. Raila Odinga onyiso chia ni odhi yudo loch e yiero ma AUC matimore juma manyien. Mimi nilikuwa nafikiria maybe amezidiwa. Naona sasa nikakuja nikapata ile story nilikuwa nayo kwa kichwa tena imebadilika. Nikajaribu kuimagine hii hospitali na venye ni kubwa. Security everywhere. Kathith ma Kenyatta ni kama te kaluwore koda nek mar jatuo moro manorwake ward. Kumagino chiko en ni nyako resign. Ka resign ka kusanga kudini. Ka resign nimra rioni to mono grounds for impeachment. Okinde wacho ni speaker mar od bura Moses Wetangula inyalo thich oko kaluwore kod mako lemo 2 mag telo. Akwa ni mondi bed koda nyaka giko machendo ni endi kabende ote magi bende rwako kokale lai maroma ote machok ma en 2-3-6-0-0 machigni nyinga Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Anyola mar Gilbert Kinyua jatuo manonegi e osiptal maduong' ma Kenyatta yuagora tiro mar wuodgi bang' ng'ato liwore osiptal no odiochieng' manyoro kendo liro duonde e kinde mane entiere e ward mar jotuo koyudo thieth. Kaka Cynthia Onyango lero, Gilbert Kinyua osebedo ka yware kod tuo kuom kinde malach kama higa mokalo dwe mar 12 notere kod jaode osiptal maduong' ma Kenyatta mondo oyud thieth moyiedhe kama no wite ngimane odiochieng' manyoro. Gisani obila mag okwach kich nono ng'ama nonege kod gimomiyo nonege. Susan Wanjiku miyo ma janyodo 2 kendo koro gisani en chiliel kaluwore kod nek mar jaode osiptal ma Kenyatta odiochieng' manyoro en miyo mani kod paro mathoth. Ndalo machuo kapok obedo chiliel, jaode Gilbert Kinyua mane giriwogo arus ne bet winjo maber kendo ne gin kod geno ni obiro winjo maber mondo gole osiptal bang' bedo matuo chakre kinde mane otiyo kaka fundi mar pie kambi moro. Tuo mane olandore kendo chope nyaka lase ward. Malit ne Susan en ni ne gin kod geno ni jaode dhi dok pacho. Geno makoro lokore lit kendo kelo kuyo bang' osiptal ma Kenyatta gocho ne Susan odiochieng' manyoro ni mondo ringe osiptandno mapiyo. Chopo Susan Kenyatta ne ogoye kod buok ka owinjo ni jaode owito ngimane bang' ng'ato liwore ward kama osebedo ka oyudie thieth kendo liro duonde kod pala. Sasa kukuja huku ndio nilipata kuna kitu kingine different sababu mimi nilikuwa nafikiria maybe amezidiwa. Naona sasa nikakuja nikapata ile story nilikuwa nayo kwa kichwa tena imebadilika. Nikajaribu kuimagine hii hospitali na venye ni kubwa. Security everywhere. I was shocked. Nilistuka. Mpaka saa hii sijaamini. Naona tu si kama ukweli. Penjo ma Susan penjore en ni ere kaka ng'ato ne oliwore ma onego jaode ward mar osiptal ma Kenyatta kinde ma osiptal no ni kod arita mapek makata en main kod jatuo kanyo kienega neno jatuo yo mayot ka kinde duto jochiwa rita nono jogo duto madonje osiptal no. Hata mimi mwenyewe walikuwa wananifukuza. Ungekaa hata siku nyingine walinituma dawa, hiyo dawa ungepeleka bila daktari. Kumaanisha kuingia huko ndani ni ngumu. Hata jana venye walinipigia simu, walinihangaisha kutoka hapa kwa gate mpaka kwa ward. That means security iko, so sijui what happened. Susan wacho ni kuom ng'eyo mare, onge ng'ama ong'eyo ma oparo ni nyalo timo ne jaode tim kama lit moloyo
en nyiso nyithindo ni wuon gi mayande gihero kendo ne gin kod geno ni biro duogo pacho machiegni koro osenindo. Kujai kuwa na mtu stranger ama mtu mwenye hamjui, na most of the people walikuwa wananipata huko kwa hosidani. Najaribu kuelezea hata watoto ni kitu hawaamini, sababu hata jana usiku niliwaelezea, but wakiangalia kwa simu wanaona tu wako alive. So kumaanisha hiyo kitu hawajajua what is not happening. E kinde ma Susan koro dong chiliel kod nyithindo ariyo gi ting' margi mar neno ni gidhi nyime kod somo gi ngima gi kaka pile. Wayone ni mondo anyuola mare oyud ratiro kendo odwa ng'eyo ng'ama ne onego jaode, to en ang'o ma omiyo negi. There is no way naweza leta mgonjwa wangu in a safe way, na nikiwa kwa nyumba ama nikiwa mahali niko najua ako on a safe side ama safe hands. All of a sudden unapigiwa simu ati unatakikana Kenyatta, kuna emergency, na ukiwauliza ni maneno ya ugonjwa na nakuambia hapana, wewe kuja. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Jodake gweng' ma approved od bura Malikoni Mombasa no chiwo gibwoko kinyi makawuono bang' yudo ringre miyo kokengi kendo tiele gunde ariyo. Ringre no mabende poko yangi nyaka sani no yienge bath ot moro ne ofweny gi jopiny mane kale alwora no sa achiel mokinyi, kama bende ne giyango ni moko kuom fundigene onge. Jod bura Malikoni Mishimboko ma en achiel kuom jotelo manochopo kanyo okwayo obila mondo miyo tim nonro matut mar yango jogo mabendo neko. Obila no chopo kendo kawo ringre no manotere kar kano ringre ma Coast General kanondro koro dhi nyime. Mimi naambia widara za usalama, na tumekuwa na mikutano kila siku tukisema, na tulikuwa tunazungumza mambo ya pangas na nini, na leo ile kitendo imefika. Mimi naambia vitengo vya usalama katika Likoni, enough is enough. Sisi tumechoka kusikia watu wamedungwa mavisu, watu wamekatwa mapanga, na sasa tunaona mwanamke amekatwa vipande. Jamani, vitengo vya usalama jamani, kwani ni nini mnakosa jamani? Ama ni kitu gani kinafanyika mpaka sisi tunaona kina mama hatuko safe? Can you give us surety that women of this country are going to be safe? Can you give surety that Likoni constituency is going to be safe jamani? Serikali jamani, county commissioner, wewe ndio chia kwa county nzima kwa mambo ya usalama. Can you just please beef up security in Likoni constituency? Can you just see those perpetrators? Tunataka tuwapate wale perpetrators na tujue the reason why hiyo kitendo imefanyika. Jotend pinje Afrika ma ugwe EAC kod mago mag pinje ma Afrika ma milambo SADC obago romo e piny Tanzania mar manyo yore mag twak kod nyayo kwe e piny ma DRC. Kaka jafwambo mara Efi Nyakidilero, lweny nomuoch kind sirkand DRC kod kweth mar M23, lweny mabende oserocho chenro mag pinyno kendo medo thiro dongruok. Jatend piny Kenya William Ruto owacho ni lweny makamano okel kod weche mag historia, siasa kod uchumi, kendo nyaka rangi yore makare mag twak. Ne en romo manobagi e boma ma Dar es Salaam piny Tanzania, kendo no yuor kod jatend pinje Afrika mopogore opogore moting'o jatend piny Kenya William Ruto, jatend piny Rwanda Paul Kagame, Yoweri Museveni ma piny Uganda kod Hakainde Hichilema ma Zambia e kind mamoko. Jatend piny DR Congo Felix Tshisekedi kata kamano nokochopo e romono, kendo nooro mana Prime Minister Judith Suminwa mondo chung'ne e romo makamano. William Ruto, mabende en jakom riwruok pinje Afrika ma ugwe kata EAC, owacho ni piny DR Congo kod mano mar Rwanda nyaka chope winjruok kendo many yore makare mag twak kaka achiel kuom yore mag neno ni chenro mag piny DR Congo odok e wang'e. We join together in order to reiterate our calls to the parties to this tragic conflict to immediately cease hostilities and take positive action to allow meaningful dialogue aimed at restoration of stability. Omedo ni lweny manomuoch e kind sirkand DR Congo kod kweth mar M23 mabende oserocho ahinya kwe e pinyno nokel kod weche mopogore opogore mag siasa, historia kod ochumi manokalo nyaka e tong' mag pinje mamoko.
Kuom mano, nyaka many yore mag twak manyalo chiwo ler ewi wechego. The conflict in DRC is complex, delicate, protracted, and involves multiple actors pursuing different interests. The issues at stake span a wide historical, economic, and political spectrum, run back in time for many decades, and spill across national and regional borders. Lweny makama Ruto lero ni ok nyal tieki ka jolweny mag pinje ariyogo donjore kendo ngima jodak mag pinyno nyaka rang ahinya mar ni lwenyni osethiro chumi kod dongruok mar piny DR Congo. Such a conflict cannot be resolved through military means. Only a comprehensive diplomatic approach, one that addresses the root causes of the crisis, secures the historical integrity and territorial integrity of DRC, and affirms the sovereignty of its people and their aspirations for freedom, justice, and development. That is what will establish peace. Korka kore, jatend piny Zimbabwe Emerson Mnangagwa, mabende en jakom riwruok pinje Afrika ma milambo. Omedo ni nitie dwaro mar rango yore mag adier minyalo tiek godo lwenyno kaka yorno mag geng'o tho mar oganda kod kethruok mar mwandu. The unity, solidarity, and unbreakable bonds of the peoples of the continent must stand the test of such trying times as we face. We must remain as solidly united as we were during the struggle for complete emancipation and independence of Africa from colonialism. We thus have a duty and a collective responsibility to comprehensively, frankly, tackle and address the various challenges that are impending the realization of peace and security for the people of Eastern DRC. Nyaka sani, kwanji mosewito ngimagi e boma ma Goma DRC nyaka ne lwenyno muoji romo 2,300. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Bang' joyal buche John Chigiti, Lawrence Mugambi kod Jairus Ngaah yango ni spika mar od bura Moses Wetangula nodhi ataro mar chik mar keto jood bura 14 mane wuok e duond buche mamoko odonje riwruog siasa mar Kenya Kwanza. Mendi Okang' mane oyango Kenya Kwanza ni nigi jood bura mathoth maloyo Azimio la Umoja. Paro mathoth pod medo nyuolore e wi ng'eto makamano ka penjo en ni bende lokruok makamano nyalo neno machiegni e od bura mamalo. Sharon Ong'ao dayo dho okinde e chal mar ng'eto mar dono. Toka puti mar joyal buche adek ng'ado ni riwruog siasa mar Kenya Kwanza ogin kweth mathoth e od bura mar Kenya. Kaachiel gi yango ni spika mar od bura Moses Wetangula nodhi ataro mar chike mapacho ka e ng'eto mane ogolo. Paro medo nyuolore kaluwore gi okang' makamano. Ka okinde moto akogol lero tiend ng'eto mar doho. Chik mane ogol gi doho nyoro en gima otenore mana gi od bura molongo ni National Assembly. Koro oko affect program be mag Senate. King'yo chik chutho. Chik machutho. To ng'ane Junet mondo gobed majority leader and ng'ane and Millie Odhiambo nego bedi majority whip. But sasa lokore. Kora okane institution made the goal ichungwa. Joyal buche John Chigiti, Lawrence Mugambi kod Jairus Ngaah oyango ni spika mar od bura Moses Wetangula nodhi ataro mar chik mar keto jood bura 14 mane wuok e duond buche mamoko mondo donje riwruog siasa mar Kenya Kwanza. Wetangula kane otiyo gi laino mar thego kweth mathoth kod manok ne oyango ni Kenya Kwanza na nigi jood bura 179 ka Azimio la Umoja One Kenya na nigi jood bura 157. Penjo en ni bende lokruok makama ibitime od bura mamalo. Azimio party in itself osemukore ma party like na Kenya osewuok manyiso ni numbers mag Azimio nego osedok piny. At the same time nentie parties manobiro manoaye Azimio manobiro manobiro Kenya Kwanza. Gimane speaker wacho eni ne onge evidence ni osetim post election coalition
agreement. And I'm sure ni by sani agreement nyo set him to karaka pok nyo team agreements go. I am sure ni by the time this question will arise at parliament. My decision made. Ni parties manos join Kenya Kwanza will have formalized their relationship. From the agreement mar coalition nenango to chakre 2022 nyaka 2025 mago higni adek. Benitiere kaka parties go keswan gi United Democratic Movement UDM, Movement for Democracy and Growth, PA to gi maendeleo chap mago jodito kara jod bura paga ngwen mano wuoke emano kelo wachni. Ko nyaka wanon matut ni to coalition mar Azimio be gisech angore ni giwuok officially. Ka gisewuok nyaka wangi kes do kaka no yalo, it was in the context of 2023. Okane ka UDA gi ODM gin ready mar ketho gimatimero sani. Koro kane ka ichungwa dhi wuok. But adieri kichik to ichungwa ok majority leader. Komachielo jal buchego bende ne okwedo dwaro mar Moses Wetangula mar bedo speaker kaachiel gi bedo jatend duond bura mar Ford Kenya. Ka gimedo ni mano ok oluwore gi katiba ma pacho ka. Okinde lero okang' mawinjore okaw ne Wetangula bang' ng'etono. Wetangula osebedo ka ketho katiba all the time. Mana dieri oketho katiba all the time. Okonego bedo jatend Ford Kenya. Do paro ne apara. Anaparo ni mano ground mar impeachment. Chiko sewacho, which we knew all along, ni okinyal bedo speaker to in jatend party. Inyalo bedo member. Ki analyze judgment no kisome te yudo ni judges go nyo kodhi mbele mowacho ni koro speaker mondo wuogo we kom mar speaker kata mondo we kom mar Ford Kenya. Apa ni mano nyogi weyo ni mondo make decision as himself. Kata kamano, e ote mane orne ute fwambo, jang'ad rieko e weche chike e lo speaker mar od bura Benson Milimo oyango ni wach mane doho ong'ado en mana wacho kaloka, kendo onge kama ne doho ong'ado ni mondo Wetangula owuoge komachiel. Omedo ni Wetangula gi duond od buch Ford Kenya nyalo dhi kendo e doho mar kwedo paro mong'ad gi doho maduong', wach ma okinde mane watwak godo ohumne. He has to cede ground for his political party or register those instruments kata mano gwe tao bedo speaker, but okonya bedo both. Mako chako bedo both ni koro yude kata ni odhi attend meeting mar Ford Kenya as the political leader. Mano oketho chik mar doho manyoro. Komachielo jaod bura mauriri Mark Nyamita ojiwo speaker mar od bura mondo chwal mapiyo lokruok e od bura maduong'. Komedo ni jod bura kik bed kod luoro gi lokruok makamano. Mowacho ni ka okete tim nyalo kelo lokruok e committees mopogore. It was unfortunate that the speaker, who is also my friend, actually ruled in favor of Kenya Kwanza. However, there is really nothing much to worry about because now we are since in broad-based government. So there shouldn't be a fear, even if committees are reorganized, even if the leadership of the House is reorganized, because either way, we are still in a broad-based government. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Kotenore gi mano en ni gavana ma Siaya James Orengo chiwo pache kaluwore gi ng'eto mar od bura mamalo ni riwruok mar Azimio kweth mathoth e od bura. Kuom mano ojiwo Azimio mondo chung' motegno kendo kaw kare mowinjore kolose kar chung' od bura ma Lego Usonga kaunti ma Siaya. Orengo medo ni ng'eto makamano en ranyisi ni duoko mar yiero maduong' ma higa 2022 ne ok kare kendo koro duond bura ma ODM oyudo thuolo mar thicho oko jatend piny William Ruto. Wach mano sir kod jatend duond bura mar Safina Jimmy Wanjigi. Komachielo gavana ma Machakos Ovinya Ndeti ojiwo ganda luo mondo omiyo sir jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka ne kom mar jatend piny e yiero maduong' ma higa 2027. Licha ya hayo yote, Wakenya bado I'm asking my party audience, don't lose this thing that the High Court of Kenya has said that Azimio is the majority party. Don't leave it, because instead of sitting on the table with whoever is in power, the court is giving you what belongs to you. Why are we giving up? Why is Kenya giving up?
Everything is behind you. We don't want career politicians. We have people with convictions. This is what will bring change to Kenya. Don't go to somebody's house and you're given a good meal and then you forget that the next meal will not be the same. Jalarkom AUC Raila Odinga nyiso chia mare e yudo loch e yiero mar AUC matimore ngeso manyien Addis Ababa, Ethiopia. Raila mane lose kinde mano limo familia jalendo Mosenindo Leonard Mambo Mbotela owacho ni osetimo campaign mabere pinje Afrika kendo ikore ne yudo loch kendo chako tich kaka jakom AUC to kiero. Omedo ni ko yudo loch to dhi neno ni okelo lokruok e pinje Afrika mondo oyud dongruok mowinjo bedi. Sisi tumetembea bara hii ya Afrika yote, tumekutana na viongozi, tumeongea na wao, tumewaambia sera zetu na yale ambayo sisi tunatarajia kufanyia kwa bara hii yetu ya Afrika. Vile unavyojua bara ya Afrika ndio tajiri zaidi kwa upande ya rasilimali ya nchi kuliko bara zingine. Kwa mfano pande ya madini na kadhalika na hata kwa watu, lakini tunasema ngalawaji tuko na mali, lakini sisi ni tuko mafukara. Hali ya maisha watu wetu katika bara la Afrika iko chini. Tunataka kubadilisha haya ili Afrika iinuke, na Afrika itajengwa tuna Waafrika wenyewe, sio na wageni. Wageni wanakuja katika bara ya Afrika kuja kujitajirisha, wanatafuta mali hapa kwetu, aje hapa kusaidia sisi kwa pande ya maendeleo. Lakini sisi tunataka kusema Afrika kwa Waafrika, Africa for Africa. Na hiyo ndio mimi ninasema, ndio sera yangu, na mimi natarajia nitaweza kuchaguliwa. Nikichaguliwa ninawaambia kwamba nitafanya vile ninavyotaka, vile ninavyoweza, nikiungana pamoja na viongozi wengine katika bara hii kuania hali ya maisha ya watu wetu. Sigana mabende tero wa dakika prario kwa dario Monse Kalo Toksa adeka mar otiene weche gimanyien mago imore e Facebook page makukom otima yudo mana atiso uko erokamana ahinya iwacho ni iluwo weche manyien e yono ero makare. Naftali Ward awendo watching live kentiru radio awendo sub county iwacho ni Timo Mosco mwito dayo Roslida Akoth Owino Rafiki Woodley Gala Kabiero ineno Ramogi TV kaintire siya county kod jaudi Sheni Atieno baba ni George Ochieng Obare Denish Otieni bendi wacho ni iluwo kaintire lua hoko chia Job Jagongo ineno weche manyien kaintire Eldoreta gwenge Maglangas ka Josfat Woodley Gala Kabiero ibendi wacho ni Ramogi TV nyale kaintire Kayole Nairobi eyor ote machuoka Brian Pinky Moroko Ramogi kabisa iwacho ni kod mafansa iwuok Sibuoche Kanyamkago. Ramogi TV aworo kaka waonge adiera kod arita mar ngima lamoruothe makoro nyalo resowa nyathi Nyobunga mano wuod Thurge magoro nyaka chero kamana inya kuom ote mari ka Owino Kamino Molo mar Ngodhe wantiere kae kod Dadi kanyakla kod Amos mar Misori kawaluwo weche manyedo kamana inya kuom ote go kuma bende medo mana donje ya ria deka uchel nono kanyakla kod Facebook page marwa Ramogi TV odhi yweyo kawaduogo to bedo kod twak marwa mara menewacho kikidhi mabor. Mabrother, chekini story flani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushovilia tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani unapataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua.
Don't just witness the news. Be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. En gima konyo e ngima mapile, to en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ng'oma nyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that 6th. And in Njera Nishetu, from the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Day with Citizen Duka and Quickmart. Get a breakfast snack pack, mandazi, egg and samosa at only 95 shillings, or lunch pack, bowls and soda at only 145 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Duka, the home of discounts. Machiegni e chenro mar jumani mano mar menewacho. Jumani duto te kanyakla kod juma mokalo. En twak mabende osebed ka ilose mano kanyero. Dolnoero mar USAID mabende koro obano piendene. Kendo jotije gi duto te odok pacho. Gino mabendo timore apoya nono. King'iyo gwenge ma pacho kendie. Dolnoero mar USAID osebedo kasiro chenro mopogore opogore. Mano mabende oting'o wach mar chwalo yedhe makute magayaki. Mano matuo kahera weche gweko mar ngima ng'ama miyo. Kanyakla kod weche mag aluora e kinda mamoko modhuro mabende osebedo ka otimo. Ang'o mabende koro biro timore ne chenro makamagi. Jotije go duto te dwadhe kanye, ang'o matimre negi. Maro kanyero e tok madwa bedo godo kendie koda Feni Ogembo mano mawuok e riwruok mar Polycom Girls machiegni kabisa wimore. Ero kamano Iwacho ni mendi en gima umaki gi buok kabisa. To ing'edo kin kendi. Nikech kwa ng'iyo oganda joluo, project ni nodonjo 2003. Mano koro project osemako kinde mang'eny to nie counties mang'eny. But ilianza are independent. Koro ing'eni king'iyo progress kaka organizations tiyo,
tineno ni wan ga gi impact kata gimiluongo ni monitoring and evaluation makoro jinyo impact gima project otimo to nochako nade to wan kanye to wanya medango to wanya golango koro ka project ni obole abola for the lack of a better word awacho ni obole abola obole ni pangla okowach kata ni omi undalo 30 60 90 higa chiel koro mani ngeni kelo ginene iluongo nango waonge hope waonge geno kaka Uganda joluo nikech king'iyo project it was heavily invested in HIV and AIDS and maternal which is the health and also kwang'iyo farming koni be okonyo kwang'iyo education somo be koni okonyo koro wachako kanye kaka wan Uganda joluo ingeni mana kaka isewacho ni en gima osebedo katimre nyaka ne wayud loch marwa to omako mach ahinya 2003 ng'ato bo penjo ni to e higni go duto te wan kaka jo Kenya nikech sani we wacha Kenya ngine en gima otimore pinje mamoko be wan kaka jo Kenya nok wahikore wadak ka wang'eni pesa ni odhi biro to podentie koro apani gima be o yawo wangwa kaka jo Kenya gi jok matiyo e organizations nikech king'iyo SDGs which is Sustainable Development Goals ka wacho gani intere partnership to ntiere wang'iyo sustainability ma projects temwa timo kaka organizations ama CBOs koro king'iyo wach you said no iyudo ni kwachako ng'iyo healthcare how is our healthcare system currently iseneno ka ji goko social media ka giwacho ni Shaokti NHIF bero said drop like what is our fate how well have we established our healthcare system mondo konywa kiwan mokwongo kapok wachako ng'iyo external factors kata jokma nyakonyowa mondo wa strengthen our healthcare system kwang'iyo farming koni this is a backbone it is like ma roots wa mar jo Kenya te how soon wanya sudo nade compared to one no kelo ginene products na most farming commodities for the farmers in 27 counties and they were moving to more plus counties so how are the farmers going to adapt kaka wang'iyo ka project koro it's dropped out we can't because farming and giming'iyo gi progress ni kawuono nwaketo oganda nwaketo bando to otimo nade gi this particular manure nikech ng'eni feni ichako kiwacho ni ing'iyo ni to itimo monitor M&E evaluation ni tok project ni onyago lemo ochopo kanye e gik ma otimo wach ni ka koro miwacho ni siro weche mag purgi oganda mopidhgi mokwongo ing'iyo gi ang'o momiyo gisiro weche mag pur mokwongo kuom ranyisi kaka magi gima ne gin ing'iyo ni mondo jopurgi gibed jogo eko ma bende nyalo bedo gi yuto gi owuon giyud chiro mar uso mwandugi nikech kong'iye ni koro jogi kino mak lwetgi mar pidho oganda ni ka giseyude ka gisekae to gidhi gitere chiro pesa ma giyudo ok duokne kata ka en you said no gin ma gitiyo godo wuon manyiso ni gibende gino wuon no giketo chenro ma giritre godo koso koro king'iyo farmers themselves inya yudo ni sometimes farming products nyal bedo expensive mano to wacha dieri ambe asetemo pur matin lakini it is very expensive mondo koro farmers have an easier way koso ginya yudo yot kuom timo ukulima iyudo ni they are supported in terms of manure iyudo ni kata trainings mitero farmers be very important mondo a farmer akwe equipped king'iyo miwacho gani pure lony manyasani king'iyo watch health sector koni be it is the same they train the healthcare sectors they train the women you find that mentorship be matimore ginene kwa hospitals be it's very important nikech king'iyo mine ma nigi nyithindo ama maternal mine mapek tiyudo niya nche miyo gi net
for free in the hospitals. Kata yedhe moko king'iyo nikech ncha andala December to ne wan gi ng'at ma yach e dalawa. To ng'isa niya kadhi timiya yath nono imiya net manyien mondo kika yud malaria. Nikech kwa ng'iyo the statistics ma ng'iyore Homa Bay, we are the largest in malaria, to be honest. We are all speaking the truth. An mokwongo dalawa tinde ntiere swamp moro ma dwa keto wani mosquito dwa kainya ke jeans yawa. So what does that mean then to the women wenye who are pregnant? Makelo bende akiaka mendi bende nitimo gesirno nentiere iluongo ni indoresidual spraying IRS. Kinde moko ma bende igo yathe udie gwenge ang'ogene. Mano be koro wadhi chako kanye. Migao mar thieth koso migao mar thieth kisiro gi USAID. Kisiro gi USAID. Koro kwa ng'iyo okango to ichaki ng'iyo kuma wadhi chako kanye nikech healthcare wa, to be honest, is onyap-nyap. It's not in a good state. So then that means that wadhi struggle catch up gi gik motimore nikech kwa ng'iyo organizations gi support magin godo, it is not that sustainable. Mabe moko be biro. Koro wanya jiwo our community first to strengthen themselves as a community and to help also the organizations manitie. Nikech one, education is going to drop. Nikech ntere nyithindo mane ni scholarship ma USAID. Mano ng'iyo ni koro steps mwatimo gi girl child mokwongo wadok zero. Wachako kendo. Of which king'iyo the percentage ma government miyo skunde, it's just 50%. 50% ni dhi wuok kanye kwa ng'iyo weche gite. Koro I think strengthening community and looking for other alternative sustainable funding mawanya fund local organizations manya konyo weche manya konyo okang matin e wach farming, e wach education ge wach healthcare. Mane gimanya neno kwanya timo kaka jokenya. Nikech seyo bende konde moko seyo sebiro ni yes jogi osebedo katimo tich maber, chwalo yedhe mag kute mag ayaki, tuma TB, weche mag kaka nede makoro ichiwoge. Kata kamano kude moke wacho pesa ni bende nitiyo kode marach, itiyo kode rietha, nitiere wastage moro mang'eny iye ka. Abro wacho phrase moro ma wacho gani every market nigi janeko ne. Koro nitiere jok machal kamago, but nitiere wanyang'iyo in as much as wawacho ni pesa ni nitiere jok motiyo kode marach, lakini king'iyo impact it suffice. Kuma pesa olale king'iyo mang'eny it suffice. Gima pesa ni osetimo ber mosekelo to gima tin maricho mabende nitiere iyudo ka impact ne duong' moloyo gik makamago. Koro I think for me anya wacho ni watem sana ka jo Kenya to try and now start using herbal. Wanya chako tiyo gi herbal mokwongo. Watiedgo malaria. Watiedgo malaria to wach ne tek. But for the meantime, wanya chako ng'iyo organizations ma are still coming up and wanya encourage gi bende gi incorporate projects ginene projects manyalo konyo miyo, manyalo konyo education sector, manyalo konyo farming mondo kata kwa wacho ni ginene orumo, lakini for the meantime mae gimwatimo mondo wa catch up gi gaps manitie. Nikech an kanya ng'iyo sphere wa kata space ma wan godo ma girls and young women, an gi nyiri around 20 mochako organizations to giti in the cities, gitiyo e rural areas. Koro wanya puonjo gi kaka ginya incorporate such projects into gik magitimo mondo wane kaka wanya konyo. Nikech Polycombe puonjowa some of the how to learn priority areas as you're starting an organization. Nikech iluongo ni Femi Inspire. Nyirigi negichako ka gin mentors to gi transition mos
sani koro ka gichopo around 25-26 ngini kanyo koro we also chako tiyo ni where's the life direction makoro you are encouraged with whatever mitimo inya konyo community kata project mora midwaro ginya konyi koro Polycom is encouraging the girls and young women ka ginya incorporate such small projects ma kata kimanyo funding tiwacho ni I am taking care of maternal newborn health kata gi maternal healthcare sector to help with nets, to help with this and that, but sector mar HIV and AIDS mano is a big sector which needs intervention for the government nikech apani organizations also temo emomiyo you said no biro nikech negineno ni kata ka gitemo lakini space poduong ma teach ngeny ticho ni onego tito gingeny to funds maonge koro wanya konyo kama but for HIV and AIDS it is going to hit us in a very bad rock nikech tulikuwa na improvements maonwane ne community and at least could stay for long years and they accepted themselves nikech yath magimono koro ipenjori ni sani koro koko mwony level of stress economy be gik machando pach thoth ji ni to koro yadha ma next adhi yudo kanye badhi yude bodhi bedo kosa dhi chopa yudo ka yath orumo migao mar thieth owacho kanye ni kikujali wantiere gi yedhe mag dweche adek tin ang'o matimore tok dweche adek 3 months is a short time to be honest to poka winjo kata inside information ma kata a meeting mosel won kumoro ni we can come together as organizations but aparo ni and recommendation manya wacho ni if we can come together as organizations and partner with the government but sasa nyaka bed kukwe na political goodwill to gimbe kila ngato timo mare kawa wa agree ni 50% we try but still it is not sufficing koro apani we can look for other alternative fundings mabe I know government has good relationships with other organizations ma nyakonyo agi funding ma wanya chako the whole process but it can take time mondo pick up but wanya temo gimano for the meantime un kaka jok mantiere gi riwruok mabende isero waseneno gimotimore ne jomoko thothne owach ni LVCT Red Cross ang'o gene lakini nitiere pesa ni chak chopo ne riwruoge moko matindo ye kae sirma kamendi sama koro olalcha riwruoge gite gidhi podho nitiere kaka cheno mabende koro keti ni kaponi sirma kama onge to nitiere kaka ritora nitiere kaka riwruogno ritore nyalo dhi nyime gi tijene koso ena 90% kata 99 donor funding 99 anya wacho ni 99 working in the NGO space for now 5 years 99 donor funding comes from either abroad local funding maybe I would say 4% local funding but gimamorania ni we do not only have funding from one country ntiere jok moko ma from other countries mabe miyowaga funding koro nyayudo ni ka funda moro olal to nomako kama duong dhi inyo organization kama duong lakini ka dona ni ne mako maybe these small projects ma come up the effect might not be felt that much but still there will be an effect so ntiere jok manigi funding yes ma ya organizations moko manya konyo loso this other projects manya konyo dhi mbele gi projects moko go lakini seche moko it's not sustainable nikechinya yudo project run for 6 months project moro 1 year project moro 2 years koro depending ntie maka wigni ntie moko mabende chalo contracts yes koro depending gidona mokelo pesa itimo project according to gima dona owacho emetimo ka owacho ni itiyo for 2 years no koserumo tichaki manyo lakini kaka Polycom watiyoga we have several projects
ma be inya yudo ka ma orumo to ma donjo, ka ma orumo to ma donjo. To sometimes inya yudo ka be onge, but projects are still running. Pod dhi nyime. So it's not just one donor, but seche moko be ntiere ga donors moko matimo, but ka in gi donor momako kama duong' tidhi nyori kama duong'. Akoro wach ni mogik ne jok mantiere gi riwruoge kaka Meko gitim nang'o? Wasewero sustainability for a long time, Jael. Wasewero when no mabe kwa wacho ni 17 goals mag SDG. Wawacho ni all the projects must have sustainability. But ingini Jael kata Sani ochope practical mar sustainability to. Sani practical ero. Nikech we have few years to 2030. Nikech goal ni nwaketo ni SDG goal 17 all should be sustainable by 2030. Wadong robiro. Kwa ng'iyo projects te ma wan godo, mane ma wanya wacho ni ma to chung' kare kende, to wamor ni ma tich mwatiyo, to koro wanya we project no wadonj gi ma. Manyiso nang'o odogo ranga ni into sustainability ni en ang'o? Sustainability en ang'o? To wanya timo okang' mane? Ntiere okang' man watimo. Botiyo, nokoti. To kara wachak kanye mondo wadhi mbele gi achiel ariyo adek mondo wa achieve sustainability. Apani ananya wacho ni it's time for government to be very intentional with community based organizations kata non-governmental organizations. Nikech wawacha dieri ni gisetimo tich maduong' to gise mako kama duong'. But sasa koro sani, it is now time also for the government bodonje iye owachni wanya konyo achiel ariyo adek gikoni mondo wambe wabede sustainable kiwan kaka government. Erokamano ahinya. Mano kanyero Feni Ogembo mar Polycom Girls mabende watwak godo e sirne riwruoge ahinya kaluwore kod manero mabende koro USAID ogolo ne tijene duto te mabende otimo pacho kendi. Sani koro ji dhi chomo kanye kata chenro go eko ang'o mabende dhi timore. Erokamano ahinya Feni kuoma bedo kodwa. Mane mono ntiere godo e chenro ni mar Mene Wacho. Kik idhi mabor pod waduogo gi weche manyien mamoko. Treat your loved one to a magical Valentine's escape from February 12th to 17th, 2025. Experience stunning views at Dubai Frame, visit Dubai Creek Harbour, explore Miracle Garden, enjoy a desert safari and Marina Dow cruise with dinner, and a romantic Valentine's dinner at Al Dawar Revolving Restaurant. This unforgettable getaway, including visa, starts at $1,120 per person sharing. Book now. Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Chakre kit ngima joluo machon, amiya gwatani od jaoda maduong' mondo ilo temena. Nyaka e ngima masani. Owe kada hol pesa ibuchni na biro loso go ore. Nyasaye okuoki ng'iyowa, dok jai. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wanga kon tena no nyithindo. Kinyo dhi nam. Wane kama ng'ato ok ng'iye ng'ato nikech nambi ng'iye mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kit grich. Mabang kuonde mwera. Dala na ka okadwe. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my daddy. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigenni mopogore opogore. Odhiambo maru e kakoro dwa chacho. Ng'ama onge pesa. Wini. Sani ng'ama onge pesa itimo nade? Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai.
Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your Skiza tune. Machiegni kendo ka bende koro wadhi nyime koda chenro ni endi kuma bende gavana ma Migori Ochilo Ayako golo ywak ewi dok chien sekta mar mwandu mawuok e bolo kod mag pur niang' mowacho ni biro kaluwore gi achudhe kod mibadhi mogo tach e sekta go. Ochilo koro dwaro mondo piny owacho mamalo kod mag counties oti machiegni e gayo kendo rito ratich jokuny mula kod jopur mag niang'. Millicent Adhiambo gi ler mathoth. Kata obedo ni kaunti ma Migori omeo gi mwandu mawuok e bwo lowo kod bedo gi lowo mamiyo e yor pur, gavana ma kaunti no Ochilo Ayako wacho ni dhier to podo makonyo koth e kaunti no kaluwore gi achudhe kod yore mibadhi mogoyo tach e sekta mar mwandu mawuok e bwo lowo kod sekta mar pur. Gavana Ayako wacho ni sekta mar mwandu mawuok e bwo lowo podo mak mafwanda gi achudhe mowacho ni chido mwandu duto tieko ma ok dew jodak malwora no kata mana kethruok mar alwora. Migori County nitiere gi mula to gi gik mamoko miluongo ni minerals. Watemo tudore gi sirikal mamalo mondo wagol cartels. Gimoro ma giwe kanyo malong'o onge bugni ema giweyo. Wadwaro ni mondo wang'e jogo duto ma nie wach mula no, matindo gi madongo, mondo wang'egi, mondo wago kodgi mbaka madwaro kony mondo wakony, ma chamo remb jomoko mondo wagol. To shida manitiere ni katel gi okikore, chalo mana kako koko kikore gi ng'ang'a. Kane odhi nyime kod twak, Gavana Ochilo bende oywago sekta mar pur niang' kowacho ni jopur niang' kalo e midhiero mathoth moting'o koda kadeko mag chudo e sama chiche ma pacho ka to opong' gi sukari molieko ni wuok e pinje maoko to iwuondruok ni mago sukari mirego pacho ka. To gima timore ni tiang' ma winjo ka minista wacho ni gi sukari ni dhi maber e Kenya ka oyo. Nyocho kadho chik maber, chik no poko kudh kata muya iye, directors poko yier, pesa poko kete. Ento chako dhi maber kanye. Wach dhi ne maber ni nitie sukari moro mawuok e gimoro ni Komesa ka. Aeto iboye gi gik mondik ni Sony, moko ndik ni sukari, moko ndik ni Transmara, tiwacho no pur gi kanyo. Onge ng'ama osemedo kata eka achiel mar tiang'. Jopur poko chul e wang' sa, poko chul mosechul go maber. Otiang' nitiere ma bende pok oregi. Sony ne golo 78 metric tons e higa. Sony yando dok golo 30. Wang'iyo sukari onge kumopidhe nuclear malong'o. Kwang'iyo Transmara onge. So aparo ni joka emoloko nanga gigamo sukari makamoro to gi package e Kenya to gikoni wan gi sukari moromo. Kuom mano, Ochilo dwaro mondo piny owacho odonjre e wachni mapiyo kendo kony sectors go ahinya to jopur mayuto margi nyalo biro lal mero. Bas wasechako go mbaka gi national government mondo wa create order e mining ma Migori County mondo bed gima nyalo konyo jopiny, obed gima nyalo konyo sirikal mamalo gi mandiere, kendo bed gima investors nyalo bede. Mondo be watime yo ma ok hatarisha maisha ji. Sani joma gang' mang'eny tho i bugnigo. Sani joma gang' mang'eny dhi marach kendo nyalo yudo tuoche mopogore opogore. Koro jopiny owacho mamalo owinjo ngot wang'gi kanyo, nikech ka wayudo sukari e shelf to jopur wato ok ochul, ji biro we pur, to jok mowe pur ng'ama dhi ndikogi to dhi miyogi pesa. To jotich mag kembe gi te, kikadho gi jodoyo go banda, an achiel kuom obandago, kikawo wa duto te, wan to wadhi yudo marwa kanye. So we are not self-reliant, we just have sugar in our shelves, kumo ae mwakia. Mano revision madwarore ni mondo watim. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.
Nyamrero e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho ma kaunti Nero ong'e wach mar chudo margi e seche ma bende piny owacho ma kaunti no wacho ni chudo magi osebedo ka ioro kokalo kuom riwruok mar Luala Community Alliance mano bedo winjruok kod kaunti no. Ripota maro e kaunti ma Migori Jo Juma nigi ler mathoth. Piny owacho osebedo ka koro keto maido e tego chenrogo mag stendego mapiny ma oting'o dispensary, chenro ma idendo kaka primary health care. E bwo chenro ni mar tego thieth e kor gwenge, Nyamrerwa nitie kod ting' maduong' kaluwore kod piny owacho. Nyamrerwa osebedo kod ting' mar wuotho e kor gwenge ka gipuonjo oganda wechego mag geng'o tuoche kaachiel kod kata konyogi chopo e osiptende, tich ma bende gisebedo ka gitimo kaka owinjore. Kaunti ma Migori sani nitie kod Nyamrerwa maromo 3,621. Kata bende Nyamrerwa nitie kod ting' maduong' e wechego mag thieth, ywakgi en ni piny owacho ok oseng'iyogi kod wang' maber. Lakini ukweli kulingana na malipo yetu walituahidi kwamba kaunti itakuwa inatulipa pesa fulani shilingi 2,500, lakini tangia tuingie tumelipwa tu mara 2. Nicholas Maro achiel kuom Nyamrerwa wach ni chudo ma onego bed ni giyudo ka wuok kuom piny owacho ma kaunti ma Migori maromo 2,500 dwe ka dwe ok gisebedo ka giyudo. Tunaomba mpoleze stipend. Ile mshahara ambao tunapata ni stipend ni pesa kidogo sana. Kiasi kwamba maisha ya sasa yamekuwa juu, yamekuwa magari. Tunaomba muweze kutusaidia. Gavana ma Migori ochileo kata kamano wacho ni ne gibedo kod winjruok riwruogno mar Luala Community Alliance ma bende osebedo ka chulo Nyamrerwa gi pesa e lo piny owacho mar kaunti ma Migori. Tunawalipa kupitia usaidizi wa Luala. Hakuna ubaguzi hapa, na waambie ukweli. Na nikisema uongo upate uongo, basi uningojee 2027 useme gavana ni wa muongo. Ochilo wacho ni kaunti ma Migori tiyo kod omenda matin mok nya chulo Nyamrerwa duto, gino momiyo ne gibedo winjruok kod Luala Community Alliance mondo koro sergi. We really even think ile mnapata ni kidogo, kwa sababu nyinyi ndio mnafanya kazi ya maana, na sisi tunatambua hiyo kazi. Tuko hatarini kwa sababu of the president wa America ametangaza kwamba ile usaidizi ilikuwa inatoka Amerika sasa itafika, na hapa Migori County tuko na gap, ile mwanya ya pesa ya mshahara ya wafanyikazi, a total of 250 million. Kao pogore kod chudo, Nyamrerwa dwaro bende mondo koro piny owacho ma kaunti ma Migori koro migi lewni kata uniform ma ginyalo rwako kaachiel kod kata miyo gigo mag geng'o koth e kindeno magiwuothe kor gwenge. Jambo lingine ni tupewe raincoat. Wakati wa mvua tunasumbuka sana. Tusaidue raincoat hata na mwavuli. Nyamrerwa gi bende wacho ni gisebedo kod pek e chulo jotuo osiptal e gwenge, ka bende giwach ni ber ka koro piny owacho ma kaunti ma Migori miyo gi apiko kata ndigni mondo koro konygi e wechego mag wuoth. Pewa atalisti hata baisikeli ama pikipiki, maana wakati mwingine tunakutana na mgonjwa kwao hawana uwezo. Sasa mimi nimemtembelea ndio, nimemshauri ndio, tunaweza tukamsaidia hata angalau nikamkimbize kwa hospitali aende level nyingine. Kwa vile tulijitolea kwamba tusaidie wananchi, tumeamua tumejitolea kusaidia wananchi. So tunakusihi sana mheshimiwa, uweze kutukumbuka kwa hilo. Jatend migao matho the county ma Migori Kalibu Pondi wacho ni gidhi nyime kod tieko midhieche wabeni nyaka sani kod thuti Nyamrerwa e kor gwenge. Sababu wengine walikuja kwa ofisi yangu wamekosa malipo ile inatoka kwa national government. Wakati tulienda kwa kompyuta tukagundua ya kwamba pengine namba ya simu inakosana pengine na 1 digit. Nataka kucheck hizo ili tufuate malipo inatoka kwa national government, ili kama umesafanya kazi usikose kulipwa. Najua hamlipu ile inatosha, but I think my department should look into that matter. Hata mimi mwenyewe nitakuja sasa tukue na mkutano nanyi, all the CHPs, tuone where the problem is and what can be done. George Juma, Ramogi TV, Migori.
E pautuke ni joloch mag lig madung mapacho kae korka joma mine Police Bullets odhiamodhi gi Ulinzi Starlets gola chiel e tugo manogo kawuono. Bullets emano kuongo loyo kokalo kuom jatugo Diana Washera. Jatugo ma Ulinzi mabende gocho ne Harambee Starlets Fasila Dhiambo noloyo ne Ulinzi kodong dakika 13 to tugo rumo. Moketo duoko mogik beda modhi mar gola chiel. Moro ka moro kuom timbego mabende osewito mana tuga chiel e season ni. General game kwa poa kwa both sides, sisi tulikuwa cheza against a better team, so tactically game kwa poa. Kwa poa though siwezi sema result ilikuwa ataka sababu niko home, ilikuwa ataka maximum points. But leo nashukuru God kwa hiyo point. To be honest, mimi kwa life yangu ya coaching sijacheza against Police Bullets. So hiyo first half ilikuwa mpaka niwajue. Shajua then second half after time hapo niko na time ya kurekebisha vitu. Naweza sema tulianza first half on a slow. By the time tunarudi to pick up in the game pick up second half, na ukiangalia vile tumecheza first half na second half ni totally different. So naweza sema tulianza too slow. On the tactical end naweza sema kila kitu ili work out. Ni tulianza slow. Kocha manyene club ma Gor Mahia Sinisa Mihi kocha kotuke mokwongo gi loch bang' loyo club ma Mathare United gonda Rio komachiel e tuke adhula lig maduong' pacho kae mano bagi lap ma Dandora. Mathare noloyo gol mokwongo e tugo no dakika mar 14 tugo Eli Aseche kapok jatugo Alphonse Omija loyo ne Kogalo gol margi mokwongo dakika machuok kapok jotugo dhi e yweyo. Kogalo mane manyo loch mondo giduok chien points e kindgi gi klepe mag mbelegi oyudo gol mogik mar loch kokalo kuom jatugo Enoch Morrison. E tugo machielo Bidco dhiamodhi mar gol achiel gi Nairobi City Stars ka Bandari bende loyo Sofapaka gol achiel kuom nono e lap Mbaraki Sports Mombasa. Wamerudi Alphonse Omija anaendelea pale alipoachia sasa, ililetwa uzuri na Enoch Morrison, alikuwa peke yake, wamekwenda kumkaba mwingine na aliyefunga ni kwa Samuel Kapeni, anakwana na Daniel Mukokeli. Kapeni bado na mali, wamekwenda chini, it was undeniable, itamtoa timing Enoch Morrison. Alikuwa kosa ambalo alikuwa anastahili kulifanya, lakini kawa punish. Jaloch mano mar Silva e piem mag piny ngima e mita 1000 Daniel Lebenyo kod Brilliant Chepkorir e joloch e ng'ado kor gwenge mong'ere kaka National Cross Country motimore kawuono. Ebenyo notieko kuom dakika 30 nyiriri 48. Nixon Koskei otieko thuolo mar 2 gi dakika 30 nyiriri 52. Chepkorir noloyo kor kamine gi dakika 34 nyiriri 29 kilwe gi Morin Chepkoech kod Stacy Ndiwa. Chepkorir noyie ni piem makawuono ne ger mokalo kaluwore gi chieng' mager mane rieny. Owacho no geto dhi chung'ne Kenya e ng'wech mag laro simbo mar piny ngima. Na prepare kwenda half marathon but sijaambiwa ni wapi, but very soon. Pia leo nilikuwa nimejiandaa since kitambo, nilikuwa nataka ni join nationals na nilikuwa nataka niwe national champion, nikuwe a national champion, but sikuweza kufaulu, nilikuwa position 2, but tena nashukuru Mungu. Gikanye mabonde bende koro watieko godo weche manyien mag oimorego. Erokamano maduong' ni yudo thuolo mari mar bedo kodwa chakruok mare nyaka koro wachopo e giko. An iluonga ni Jael Lieta, jaloko marwa osebedo Elizabeth Otieno. Bed gi otieno maber.